Kapod wang'eyo mago mag siasa duond bura mar UDA dhi nyime gi chenro mar ndiko jokanyo mag kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag tego duond bura ne kor gwenge. UDA geto ndiko jokanyo mag manyien ma kwandgi oingo 300,000 e kaunti ma Homa Bay mondo mi obi ochwal agenda mag duond bura no. Jalup jatend migao mar ohala e pacho ka Evans Kidero, jakom Lake Victoria Waterworks Development Agency Odowidi kod jaod bura machon Marangwe Martin Ogindo osebedo ka chwalo chenro ma kamano motelo ne yepo mar apis UDA boma Homa Bay dwe manyien. MCAs ang'wen machon Juma Wuor, Julius Nyambok, Michael Odira kod Okuku Miregi mano otiyo od bura mar ariyo ma Homa Bay gi otiko mar ODM nyosedar kendo koro gindikore kaka jokanyo mag UDA. Modo Kenya mangemo witini Homa Bay County oloko pache uto nogo no watu wa seven maluo mnyaluwi ome wane mawani go beka ko kana luo wane mapokne wago ne obulu manongo noto wabeka ko yo wane wamiye kakarwa kama chielo nyakoro mga juang jakom mar UDA Bade Masiaya